ok ang'eyo ni to sani koro wang'anyo nikech ang'o. Ne wadwa ni mondo wach financial bill orum. Kama wadong' ni koro onego obed gi twak mondo gik moko walos e mesa. Gik moko te ok delos gi koko. Gik moko te nyaka wabed piny. To mar ariyo mana kaka kata jalup ker nicha winjo ka wacho chieng' manotimo twak gi jofwambo ni gik matimore gi kaka mag ngima matek gi ok gichakore kawuono. Gin gik manochakore, gin gik mane neno mbele. Ng'ema ber ni kiolo loan kawuono $1,000,000 e odi. Ticha idhi pesa no ok idhi kete ohala moro amora e ot. Kibo chak ng'adi misara nyaka umadh strungi kata umadh nyuka kata ubo bed ni samoro uri kech. Nikech koro pesa ni chakore timo ang'owa ing'ado. Ibo chak piny to kanito tindi tero misara kanye. Kare ni kao $1,000,000 ni dhi budho go kumoro morumo te. Koro gima dong' ni ng'adi. Gima timore Kenya ka sani ni ing'ado jo Kenya. Pesa mwachoko ata malo mang'eny dhi e chulo gope. Mano nego beni loso nwa ndara. Mano gima timore. Gima ne nyalo mana ng'ado ne sirikal rieko ni otim weya ne weche mag development. Moko chuno. Mondo ngima onge tiende mondo ndara ber. Dam ber. To onge tiende mondo gerni dam ting'iewo sukari $400. Onge tiende mondo keti e ngima moro to gini eni mohinyi. Jo Kenya gima kero nego kongo tim, okongo keta ni mondo jo Kenya yud ngima maber ma ginyalo dago, ma ng'ato ok winj to gi lwasi maber mar ohala. Kembe obed mang'eny, pesa obed ni nyalo luwore kuom jopiny koka gik moko bi. Gima nonego bed ni ker time higni 5 ne mokwongo gi. Nonego bed ni oduoko ngima obedi ngima ma ndalo